Mag thieth Migao mar thieth e bore ruoka marango rang'iny mag thieth e pacho ka oloro ute thieth 728 kendo duoko rang'iny mapiny mamoko 301 e chenro mar apedha ma gisebedo ka gitimo e pacho ka mangima. Ute thieth gi omulo counties 5 kamoriwo county ma Nairobi. Kaka jurito moni lerono ama bire kinde ma gisingo kelo riwruoge moko kod SHA Fund mondo mi ochiw hola ne jopiny e chenro mar chulo SHA mos. E twak mar Migao mar thieth e lok tich mar gi e boma ma Nairobi, jatend Migao mar thieth Aden Duale oketo kare ler ma otenore kod chenro mag thieth e pacho ka. Kaka ma otelo ne ochakore kod lando ayanga loro mar ute thieth 728 kaachiel gi duoko e rang'iny mapiny mamoko 301. Counties ma lokruoge gi omako riwo Mandera, Nairobi, Wajir, Kisii kod Nyamira. The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, working closely with the Digital Health Agency and the Social Health Authority, has identified and closed over 728 non-compliant facilities as of today, and they have downgraded 301 facilities across Kenya. We are eliminating fake and licensed facilities operating across our republic in order to guarantee quality care for our people. Bende thulo ni Duale ne otiogo e duoko moko kuom ng'ur ma jo Kenya osebedogo ni kamoro chenro mag chudo mos lipa SHA pole en okora mar chuno jo Kenya kod chulo gowi mag SHA Fund. Oyango ni SHA Fund ok bi chiwo hola kendgi kaka Migao no gichano kelo riwruoge mamoko babiro konyo jo Kenya chulo gowi mag thieth mag SHA. SHA Fund is one of the options. In due course, there will be many other financial institutions that we will onboard into the system. So the system will only tell you you can borrow based on your income through the mean testing. The lowest can be 300. The mean testing can tell you your premium, your monthly contribution is 300. Time install of that's 3,600 or 500 or 600. No interest, no extra cost. It's more like telling you you will pay under your terms. For that you have a cover. Ewi gope magene SHA mapok no chul, osingo chulo gope maneni piny mar milion 10 kapok ochopo dwe mar 9 higani, kama oheo mago to pod ok bi chule nyaka doho chiw ler. Two different types of pending bill. We are as a government committed to pay the pending former or defunct NHIF pending bill between 0 to 10 million, where 98% of the bills were within that range, totaling to 5.3 billion. We will pay that before the end of August. We are committed to that, and we are working with the National Treasury on that. Magibiro ikinde mabende Migao ni osebedo katiyo kanyakla kod ute thieth mag jigiwegi kaka Aga Khan kod Nairobi Hospital e duoko nengo mag thieth mag nyarogno kaachiel kod kansa e kinde mamoko e nengo ma SHA nyalo chulo. Judith Omondi, Ramogi TV. Daka na paga boro banga sa achila midhiambo chenro en ramany pinyero kamano kumedo ket Ramogi TV. Sharon Daisy wachone entie Choka Republic. Ramogi TV